kama twakae kod rawere kotudore kod chal mar Kenya. Kapok ni wadhi yuyo Hilary, nitire paro moro mang'isi ni makanyo kotudore koda wach makoro ogai mar ODM Raila Odinga. Chieng' sabasaba nowacho ni kama koro chope ni owinjo bed ni wabedo koda romo moro ma apanda. Miwacho ni en conclave ma owinjo rowere obed godo ting'iyo wechego mag nok mag tije kachiel kod wechego mag kaka inyalo nya uchumi ma pacho kae mar bero ngima ne jo Kenya duto kachiel kod rowere. Twak makamano be niparo ni rawere oseikore mar bedo godo? Erokamano Joyce. Wan kaka rawere waikore 201,000% the national conclave as suggested gi the most transformative leader ma Kenya osebedo godo nyaka ne Kenya chakre Agwas himself. Wayakoni ni e okang' moganda bede gi crisis. Ka crisis nitiere machalo kama, ji gore koni, ji gwe finance bill, ji gwe SHA, ji gwe kia policies mage. Ji gweyo to nyaka wawinjre ni mondo wabigia comprehensive solution. Nyaka wawuo. We must always talk. We must always have a conversation. Kendo wami history mar Kenya, conversation mwase bedo ga godo. Jok matemo pingo national conclave wacho ni kia wan gi na report, wan gi so and so forth. The national conclave mwa pango bedo godo. Kendo mang'eyo ni mantiere e wi jakom Raila Odinga. And nothing close, nothing far from bura machalo kaka conference man wabedo godo wayudo the constitution 2010. Ka wadhi bedo gi national conclave, wadhi biro gi formula. I'm an engineer. Tang'eyo maber ni when there's a problem, idwa biro gi solution. Ka chandruok nitiere, idwa biro gi duoko ne chandruogni. Duoko ne chandruogni nyaki yud ne formula. Miyudi adwa wuoka, adwa create job opportunities ma sustainable. Ok job opportunities ne a few youths ni koro kaw sirkal ondik yudhe te. But idwa ni create job opportunities ne yudhe e private sectors, moko dhi e SMEs, moko yudo opportunities ondike e industries, iwinjo, moko yudo opportunities ondike government parastatal, yudhe mosomo bende. At the same time nyaki ngine wadhi puonjo jowa nang'o, wadhi ensure ni wakelo ji employment sector nang'o and so on and so forth. Koro gini dwara very comprehensive formula ma according to an ang'eyo maber abo yudo thuolo mar dhi national conclave no. Kendo we are very ready. Presentation mabro kono jogo. Any the least we can come, the least document we can declare from this particular national conclave should be an economic charter. Ma de me wa blueprint ni kata the next 100 years, kata the next 200 years, Kenya dwa dongore gi formula mane economically. Iwinjo, kech ji yuaga ng'owa, ji yuago tiche, ji yuak ni ochumi rach, iwinjo. Ji yuak ni, of course, healthcare sani, shatiyo, mano we cannot deny, Koro ji omany mana pesa oketo fuku, en mane pesa koro yudo oketo fuku, ba ji nyalo chulo godo premiums mag insurance go. Formula madhi keto ofuku ji e pesa no, ema wadhi wache conclave, iwinjo. Mondo experts, economic experts, not even from outside, economic experts ma Kenya ka, Jio be together, Jio riopara, Jio ngeni wantire kama. Mae kaka wadhi dongo chumi. Mani gima wadhi wache conclave. Tok conclave no, wabiro gi declaration, man gi visions, machalo kaka vision 2030, man Jio bedo godo, wabiro gi short-term development goals, ma we are working towards with unison, ka Jio winjore. Mani gima the best thing that can ever happen to us is a conversation. Wewe winjane Cindy Bende.